Nice makers. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Arwako ukinyi sani. Sabato Valero. We'll kiss that. God bless you for coming. Praise the Lord. We're going to raise some Nakeko. Hosanna, hallelujah. Pako Yesu. Yeah, Champon. Nano Elijah. Shalom. Yes, what I have.
Agone Nyasaye ni erokamano odiochieng' masani okinyi makawuono achiwo mosna makende kawacho ni Shalom. Shalom everybody wherever you are, whichever location you find yourself in. Yes, I convey my love greetings to you all. Shalom. All the Sabbatarians scattered all over the world accept my greetings in Jesus' name. Adwani mondo awuo kendo yala wach Nyasaye maber. Erokamano Elikogal oyugis pacho gimomiye kala mokigochna be abiro ng'eye andiko ni toke dwoka. Nena wuoru an kodi gi wach. Duogo dog ni erokamano kuom donjo e Injili masani. Apako Yesu. Adwaro mondo asom muma gokinyi sani. Yes, mondo Nyasaye no owuo kodwa nitie wach machako. Achako wach meluongo bipuonjo ni wuotho abedha. Adwani mondo apuonje gi dholuo kama abiro puonje kod kisungu bende. Adwani mondo apuonje gi dholuo mondo wachake nikech gik moko nitie kama gichakorego. Nitie kama gik moko chakorego adwani kuongo wuo kod dhowa jogewa. Yes, mondo kor kadhi step ka step. To nikech nitie gik moko jolweny matimore machalo ni gimoro rem. Nitie gimoro morem. Ji to wacho no yudo Nyasaye. To nitie jomoko kata gik moko matimore kochakore kodwa kadhi kuom jomoko. Ano kadwa na yal Injili mana momako mana jomoko kende ni jomoko malwero diergi jomoko mabiro wuoyo kuomgi bapana wach Nyasaye chakore gi kuom ng'ama yalo no kuom ng'ama puonjo no koro kodhi kamoro machielo to kine kasani ji mang'eny gi concentrate mana kuom jomoko. Ine ma gik moko timore ni, ine michieni, ine madwano gonyi, ine michangi. Nyaka samoro giyudo ka ng'at mayalo changno niga chiel times ariyo. Tieni en gi yath momuonyo to tuone jomoko ne mondo changi. Ok bi changi to kata ko changi to en chang moro ma fake. Ma ka ng'ato wuok kama ne oulo no change cha to pod en ana kamano. Aseneno gi wang'a kuom kuonde moko miyudo ka jomoko oting'o nyaka crutches gik misirruok masirruok kaka joyudo accident ka mating'i to kendo kiny iroma gi ng'ano kapod ichuogi no kodhi. Mano chango original en odonjo ka ok odonji kod rieko dhano kendo en kotiyo ma Nyasaye otiyo maber ma ng'ato wito gigo ok ni joma wuotho gi gigo ni ok ochangi apana. Kik iwinja marach awacho niya iyudo ka nitie jomoko ma ei chokruogegi ginyalo kawo gige jogo magichal gima giwito magikethi to kiny pod jogo chako dhi manyo machielo. Tiende niya nokete gi gimoro ma ok chang to chang mar Nyasaye original iluongo ni chang manyal jema divine healing Akani Kiswahili luongo ni uponyi wa kipekee wa kiungu mar Nyasaye ma ok medie gi rieko dhano kata warruok original ma wang'eyo masewuotho nyaka pinje mayudo ka ena warruok kata masunga man kore ten warruok kata jaindi man kore ten na warruok to ba fake be mana fake kako fake kakidane kane kako fake kuom jomoko. Yes, koro obedo Nyasaye tiyo gi gik original oge photocopy. Nyasaye tiyo gi original ko wari to wari ok ni ko wari ni ndo ko wari to wari omiado abro puonjo wuoth abedha ni nitiere kama chache ni bedogo wasomie muma mondo wadhi mbele. Jorumi auchiel matindo ang'wen wacho niya
Aha. Omiyo kanose batiswa e thone noikwa kode ni mondo kaka Kristo nochier oa kuom jomotho kuom duong' mar wuoro kamano wan bende wawuothi e ngima manyien. We should walk in the newness of his life and of this life. In the newness, walking in the newness, wuotho e ngima manyien kata wuoth manyien. Tiene ya nyoro nya wacho no kate part 1 ma waluongo ne part 2 nitie wuoth ma inyalo chako wuoth to kala wuodh no solie ok dhi donjo ni kati wuoyo kodi ok dhi donjo ni gima biro nyiso ni wuodh no solie rwakni kaka rwakoni opogore gi joma no dhi wuodh no manoluogi kata nyiero ni kata ka ben chiemo michiemo go nyalo nyiso ni wuodh no solie kaka jogo behave gi kaka dwoko penj ni sama ne gichako wuodh no nitie joma no yiene gi ni gin ka gi kacha gidhi wuoyo gin ema gidhi wuoyo yaka giyiero jaka spokesman in kidonje dier gi yudi chokeyo to ime kor ka ng'ato wuoyo ni te donje ka ng'ato wuoyo ni te donje tieni wuodh no ikiae ino koni mane ngane wadhi wuoth wayo be penyo mane ni to chance ni tie ni wakane sod ngane mondo bedi to wuoth baka Kristo ok chal kamano en wuoth michako gi e tiende omiyo Paulo koro dwa nyiso kaka ichako wuodhni gi kaka wuodhni bedo ni ng'ama dwa wuotho gi Yesu ka ruoth namba 1 obedo ng'ama notho kode mochako chier kode. Murdering in the spiritual realm happened to such a person. Thomar chunya piny ruodh roho chunya to thomar chuny mar ringruok mar timbe mag Adam machon onegi kaeto obatise kose batise to kuwuok kacha koro en mongima to Kristo ema ngima oporo to Yesu Kristo oporo kendo kaka odwa bedo mangima kode kanyo tut ema dwara ler matin jowadwa Yesu pake tiene ni sani imang'eny dwa wuotho gi Kristo to nitie gik madeko gi momiyo wuoth chacho gi mbele ka nitie gik ma ok otimnegi juok mar gino ma ok okale ma ok otimne ma jayande nobedo wuonde mokone ni mago not necessary kaeto gidhi gi dich gi gik moko ma jowuoth emoningo yudi kaeto gigo gidwane giyudgi to samoro giyudogi to giyudogi yor shortcut kaeto gigo kelonegi lal lilo giyuda sara nikech ok gichako wuodhno gi e tiende ma gitimo gik mowinjore mondo tim kichako wuodhno apako Yesu be ng'ato winjo gima wachono kabisa tiene ka ng'ato oseyie Yesu Kristo ka ruoth kapok ochako wuotho kode nyaka batise di miwinjo kiyalo batiso e kanisa koso kanisa uto samoro iwacho mana ni joyud gari joyud mon joyud chuo joyud nyithindo mago do gige piny ka ma kati be mane nyuolo nyithindo debe mi nyuolo nyithindo ma gin ma football match cha inya los gi nyithindi koni 11 koni 11 mago nyithindi mano to sawa mago onni madongo ma Nyasaye nyalo timo to mago mana pinka mago ok mi ni koro wach ni wuotho gi Nyasaye maber ni ng'ane no wuotho gi Nyasaye maber no nyuolo nyithindo 11 kata ng'ane no wuotho gi Nyasaye maber no nyuolo nyithindo 24 no mano ok wuotho gi Nyasaye ni ji kata ka nyombo yose nyombo jomoko osenyuomo mon 100 jomoko osenyuomo mon 5 jomoko osenyuomo mon 2 moko mosetho misumbini no mano ok mi ng'ato wach ni ng'ato wuotho gi Nyasaye kata ni ng'ato nyoro donjo wa Nyasaye ni jowadwa to nyan mana gi ot mar lum tapo mar kasedonjo od babati to kapo kata donje gorofa to kapo cha to kutiere mo mar Mercedes kapo cha to sani an mana gi mtoka ming'ore limousine Rolls Royce kata Porsche mago to ber to mago ok mi ng'ato wach ni ng'ane no wuotho gi Nyasaye gi kata Yesu no idho punda kadhi Jerusalem mana chalo Mercedes mar ndalono to ok ondiki ni Yesu nikech no idho punda mano koro ni no wuotho kod wuon ma Nyasaye ni be ung'eyo ni kano osebatiswa kode mano watho to nwaporo thone kaeto kano wachier to nwachier kode ma koro wawuotho
kode gik manyien, gik machon osekadho, gik manyien emosebiro. Koro number 1, kata kikele number 2 kata number 3, but it is a must. One of the fundamentals, things that must accompany your walk with the Lord, number 1 is you must be baptized. After repenting and confessing, nyaka batisi nikech batizo ema koro nyiso kido kabisa. Gimomiyo kik idagi wachno, nikech kata wuon wuoth midwa ni wuothogo miwacho ni wuothogo bende no batisi, abiro biro kanyo mapiyo, ok abi kalo kanyo, abiro biro kanyo mapiyo. Koro wuoth betie nitie tieng' diriyo madwa ni mondo iwinji, to giduto gin wuoth. Nitie wuoth ma iwacho ni ng'ane nowuotho gi Nyasaye, ng'ane nowuotho gi Nyasaye, kata ng'ane wuotho gi Nyasaye. Wuoth nitie tieng' diriyo. Amen. Thank you very much, Molent. Weke erokamano. Nyingi no tek bara, erokamano arwako i. Tiende niya, wuoth mokwongo oulo gimiluongo niya ni character. Wuotho, adwa naler ni kanyo maler mondo iwinji. When the Bible says, and he walked with God, that means his character and virtues were in line with the principles that were laid down with God. Mano ng'ama nowuotho gi Nyasaye. Ng'ama wuotho gi Nyasaye, owuotho gi gik man kuome, manyuolore kuome, olembe manyuolore kuome. Kaeto nitie be gima inyaluongo ni owuotho gi Nyasaye motiyo tije madongo, en wuoth. Tiende niya, mano to koro miche ni koro tiyo. To koro kar miche matiyo ni ema ji confuse gi wuotho gi Nyasaye. Tiende ka miche tiyo kuomi, koro wacho ni otiyo wuotho gi Nyasaye, en gi Nyasaye emomiyo otimo onni madongo matimogo. Nitie gimokwongo ne mich. Gimokwongo ne mich ka mich pok obiro kuom ng'ato. Gimokwongo ne mich ka mich pok obiro kuom ng'ato. En yiene ni warruok nitie, oyie okaw warruok. Kapok oulo warruok, owinjo wach, to kosewinjo wach to oulo richone, kaeto okaw warruok, kaeto obatise gi Yesu. Obatise gi Yesu. Ji mang'eny kawuono nitie joma nigi raka ma ka ng'ato odonjo e kanisa to en raka ok opuonje batiso, ok opuonje ni to sawo kata michamo to en ang'o, ok opuonje gik moko nitie ma misingi. Onge joma nowuotho gi Nyasaye mabe pod wuotho gi Nyasaye sani moweyo gigo. Ni koro gin garaka sana, kanisa ji ng'enye sana moka jal keto dwa chamo sawo, kanisa ji ng'enye sana moka da ket na batiso ji, ni mano bra ketho sa dige jogi ng'eny ma nyaka kora gire. Kiseneno dalili go, ng'eni joma wuotho kanyo giwuotho mana kuom timbegi. Mago cooperative societies, mago kanis Nyasaye. Kanis Nyasaye kidwa ni mondo ibedi achiel kuom kanis Nyasaye nyaka batisi. Nikech mama wacho ni be ung'eyo ni ka jo Israel nowuoko e piny Misri to ne gikalo nama kwa to no batisgi ka gin e bwo bor polo, to no batisgi gi Musa. Musa ne en type of Christ. Musa ne chalo kaka Yesu manotelo ne joka. Omiyo ka Yesu bende obiro e ndalo mag tich kama, nyaka ng'ato ka ng'ato batis kod Yesu. You must be fully baptized into Jesus like they were baptized unto Moses. Bewinja. Koro gima kisekalo kuom Yesu no ema mi bedo chwech manyien. Chwech manyien, nikech onyuoli kuom Roho, onyuoli kuom pi, onyuoli kuom mach. Gik moko adek go mama wacho e Johana, barua mar Johana, ni gibedo joneno. Koro kawuono ji wuotho gi warruok ma fake. Ji wuotho gi weche. Thank you, Amanda Lifting. Yes, you got it right. Those ordinances must be observed and they must be thoroughly exercised and worked on with precision, without which everything that you're trying to do is fake.
Yes, that is naimo mio wan gi jolemo to gina jolemo ma dieni ni to ngani no wuotho na ninge o wuotho nango ere gima wuotho misingi mane ne okobatise to kano batise to no batise gi nyinge moko magala no batise ngama no batise no besamo no batise wrongly no batise gi nyinge moko magala yes ma ok chal gi mag Yesu kata gik ma Yesu wacho mondi wuothi in the newness of this life and of that life you must be baptized. Yes. Ibrahim, achako giyo mama machon. Ibrahim katera kisomo Genesis chapter 12. Mama machon ya ni Ibrahim nende kose luonge to weyo tembe mag jo Chaldea, banga nyisi yoloka. Away all the practices of the Chaldeans, because the Chaldeans were the smartest, the astronauts. They did what we call astronomy. Astronomical order was embedded in their veins. Negingeyo, wije kata ko ngiyo mana lweti kama, to ngeni chieng chalo kama, to ngeni sulu chalo kama, to ngeni ikot moko, ikot dier. Kaki chalo no height nigi chalo ngi chingene dano. Wa keni matin dano kaki neno ni. Dano is geometrically formed. A human being is geometrically. Kuro jo Chaldeans ga no ngeyo. Ginge gima height ni wacho, neginge gima tongwa ni wacho, ginge gima lweti gi wacho, ginge gima lweti gotingo, nyaka tiendi, nyaka iti, nyaka lekeni, nyaka kata mana kaka wangi jony. Kabend jony mag wang, kabend bondo mag debe, kabend yewich, kabend kiangowa, they knew. To Ibrahim no way mago te kose yudo wuoth manyien. To Nyasaye osingo ne. Ka Ibrahim no luongi ka ndega 75. Nyasaye osingo ne kotere e dhonam mokore ni Ibrahim ting'wangi malo ngi. Ineno kaka dhonam ni chalo. Be inyalo kwano kuoyo? No. Be inyalo kwano sulwe? No. Mane kaka nyikwayi no chal. Kendo kendini no gwedhe kod nyingi. To Ibrahim ochako rito mana mogikega mia chiel korko chako neno gik moko. To mamoko be koro sani koro wayalo to Ibrahim no to chon to pod wanie yie maka Ibrahim ne oonge garaka ningeche no chako wacho weche ma Nyasaye no chike kendo no ringo mane leng'any mar luonga ma Nyasaye no luonge. Kawuono ng'ato pok otiyo kata dweche 5 to wacho no winjo ni wach Nyasaye ringe rebe poko batise kama no ule yeonge kama osetimene no onge kanisa molemo go be onge sama no yudo warruok no be no yudo warruok kuom the suits jomoko mano chuogore ni owato be joge to ni okowargi to be to ni gi to ni jolemo to be to ni jopuonjre to be to ni kiagi joote to be gi to ni kiagi jago iyudo kai onyuole e chabla marajawa. Koro kidwa kono jali mondo wuoth abidha odwa wuotho ko akanye to wuotho ko chomo kanye yawa ni gite wat gikume koro nyaka wadog piny mondo wapuonji gik miluongo ni the fundamental truths misingi mag yiewa mondo ji owuoth abidha iwuotho abidha. Theologically, a beda. Psychologically, a beda. Philosophically, a beda. Emotionally, a beda. Economically, a beda. Your health, a beda. Going to heaven is sword. Jawer mono wero ni polo wa monde gokinyi ka Yesu biro. Mana ng'amo puonja beda gadieri. Eto nyalo mondo kendo nyadhi ko gwen ka tung ywak kada ko bro ywak sa auchiel to bane ko gwen mare obiro dhi. To ka ok ni wuotho no ko puonji ka ki wuotho gi na bed ok ni wuotho beda en ne ya ni ko ka beda to hallelujah ora malich mago ti luongo ni ya gik modonjo kuomi masamoro oyinero mi bar orwo ka orwo kditie to mano ok manyisi ni wuotho abedha nikech inyalo bedo ni ling ing'e ng'at miluongo ni jakuo nyalo ling
makama jigoe baka no ko baka o uno ma no somo goto ko som pachwe mo somo le jagu ma de njara so ku ka bajibuwe e kaka je kada jo kuoge mag waro ma jo ket waro ba wuotho tama abeda waro ginyalo keto ni gin gi ore saidi ma no ore saidi ma kata samu go mbaka ka uwai chokwo kata godhiambo koro ketu e ot moro kama te ni no ko wuoko dhi obede tie yen moro ni jigone koko ne ro wuoyo kode kendo kata ka ngodhi yalo gotieno to yan jowadgi ok obedie ni odhi ni kol kasano ko karole men mano to ber lakini kada kamano manok tame lal gi chingato manok tame kata yenyo manok tame laro sadaka manok tame baro dindeji manok ta ningeche gini opogore ase pogoni ni nitie kaben types ariyo mabebeyo mag wuotho gi Nyasaye abeda. Now Ibrahim from the age of 75 to the age of 100 years. Ibrahim wuotho. Ko neno Isaka. Koka Isaka ochako kelo nyithi singruok. Long ka Ibrahim koro osetho. Ko se chak nyuol ji. Koro ka Yesu biro tieko higa piero adek. Nyasaye, God incarnate, otieko higa piero adek. Koro ko chako tich mar injili mondo bed active higa piero to no batise eto ni batise nango iwinjo kokono Johana niya ibatisa Johana wacho ni okenyal batisi ingama lich miwuoro ayine be batisa ni Johana iwinjo wuod waya ka okibatisa to the work of righteousness will be diluted, will be meaningless, but to fulfill the law of righteousness, you must baptize. Mitiania, etime makare, chenro makare, wuotho abeba, nyake batisa, okanyal rito, niade chaka teach, tadi chaka yalo, ka okakale misingi mana wuoda dwa keto. Ebomiyo na wacho niya, injili chakore gi in kapok iyalo ne ng'ato kwamone, kapok iyalo ne ng'ato remne, to iti se kale maromo nade. Mane kaka injili chalo. Injili okewache ni ato kada kwamo kama jowadwa mane yalo wacho gi chunyi ni to gima koni ni gine na hapana mago de tibe jo Farisai. Yesu no batisi kod jo ada kende aora mino Jordan moma wacho ni no batisi kende pi mang'eny nying mano batise go emo kang'eyo. Hallelujah. But he was baptized. Joanna no go e pi mo pio walo no chwade pi mo pio walo duo dogne Yesu Kristo. No chwade pi mo pio walo to kaka pi no walo ka chwade Yesu pi no pa te kaka polo be no walo gimi no temre pin kaka temre polo no go res iketo misingi mar wuoth abeda okete kod batiso mar wuoth abeda kendo anyisi kata kinja yalo kata kiwinja kata kibro winja bode ko chieng' moro kidwaro mondo wuoth gi ji manyalo winjo wach ma Nyasaye omiyi batis jogi. We wuotho gi ng'ato nobiro nigi batiso moro mane pi manokir. We wuotho gi ng'ato ni no wire gi mo ni Nyasaye nosewire batiso go kalo ok nyalre. Yesu kende manokalo gi ng'ato kimagedo to be nonge gimomiyo macha notimore. Hallelujah. Yesu paki. Nige sacha cha rembe pok no chwer. Ng'at moro mane gine ke musalaba. Pok gino chwer mo polo ya ore ma gik pok otimore mowinjore kaka notimore. To kata kamano koro wacho bang' chier ni dhiuru e pinje duto jomoyie ubatise. Batis joma ubatisi mo agoero kamano ne Nyasaye ninge ching'eyo gimomiyo jokani nyaka batisi e Musa ninge jo Musa no wuotho gi jomoko mane ok jo Misri mane ok ne jo Israel no luwo bang'e kendo joka gito bende gini e joma ne mino wach kenyaja koro nyaka ka giwuok ni ito nyaka ne batis Musa ko gomiyo kata ka weche ne koro moko por ne timore ni elements mag jogo ne to ne ok ging'e gima ne gikale gin ne gineno kaka aora cha ni ne en ono kara aora cha ne gima keto gi gibedo e chuny achiel e par achiel because they were baptized. They passed that river and they were baptized unto Moses mondo koro giwinj Musa emomiyo ka nyathige Musa
miluongo ni Mariam. Mariam ing'eni mane duong' ne Musa. Mariam ne mane duong' ne Musa jakaru. Nikech en nyathi moro mane nyako mane rito kijana cha kanonyuol to kete dhaura den Mariam. Koro kado keto ni wadgi mang'ongo ni ene makoro dwa dictate no wadgi mang'ongo nyaka tin mabagi nyobo nyaka kunde magang'o motuone Musa ne no koro jini no. Ok Musa kende ok Nyasaye wuogo. To kia ni nitie kama Nyasaye nosekete chuny mondo giwuoth abedha to kendo giwuoth gi weche ma Nyasaye omiyo Musa noneno mana gi wang'e. Bedo ni nokwong nyuole no koro ok nochuno. Noneno Mariam noneno gima pok noneno nyaka nini. Tuoche mane okogo gi Misri koka duogo gogi kama gise koro gise kalo e nama kwar. Noneno nikech nowuoyo kuom ng'at ma ko Nyasaye nose bedho kendo osewalo. Koro wuoth ma ng'ato wuotho abedha number 1 nyaka batise anoni nyaka batisi kidwaro mondo iwuothie wachni mondo iwinj tiende mondo weche makoro wamiyi kik bed ni pek kik ipim kanisa ma jatich Nyasaye lame gi riyo kech no kati ipime gi kanisa moro ma ji obire nikech ing'iewo negi pi ipimo kanisa gi kanisa moro ma ji obire nikech ing'iewo oket gi kanyo ng'iewo pi moko ket kanyo ng'iewo modhi moko ket kanyo ng'iewo yweji moko ket kanyo ng'iewo chumbi kaiti ipimo gi kanisa original ma pastor original kabisa nikech koro gik moko mineno mag onni moko magalagala mineno go mago to permanent mago ok bimi kati ing'iewo pi darembe milukrie pi majanabi no oketo nyaka othinge ok ni yudi ka dam ni machon ok ni yudi ka dam no rumo ibiro mna yudo ka gige ringruok to ginyalo manipulate pachagi baro to getabu dige kata bana aga kan ithiedhi kata bana Nairobi hospital ithiedhi mano to tabu ka chang kende to chang nyalo anywhere irwai nyaka ji kata chogo motori rwayo nyaka bongo gi yango mano to we kelo na ni to ma Nyasaye tiyo kod gi no ng'iyo Nyasaye tiyo nyaka gi dakteche hospital ma nyaka jomoko be dundo gi osekethore golo nyaka dundo barwaka dundo manyien maka dundo tamare bi nyaka adundo rombo kata dundo aguro nyalmi kaka koro tek mago be oni madongo koro we kelo na ni wacho na ni batiso kijal kalo ni kanisa bane dhia no nini neno onu idich gi ono moloyo dich gi gik Yesu wacho ni nyaka timni jo mang'eny sano dich gi oni moloyo ono en kit Nyasaye en tim Nyasaye. In fact Yesu pakuru dungro Yesu ono ko winjoro chandi in wuotha bedha to gigo ranyisi go no lu jomu yie gibiro luwi makata yae kata ka koro Nyasaye mi special miracle working power you have been unctioned to function in a very special and peculiar way. Yes, Nyasaye no se deno mano ni gicho muma wacho rumi mboka besom ni for them those he called he also predestined and he glorified them, and for those he predestined he also justified them. Inge kako wacho no duong odogreso kaka no luong gi e kako migi duong mano mi duong oyiero ketenge otimgi kama tell the process of your being and of your glory mondi bedi kake paro mi bedo duong no nitie process joma no luongo notimo kama joma no timo kama kaka Yesu bedi kose batise eka chako ministry polo koro biro ko yaore to polo wacho to winj duol kai polo to duol wacho niya ni mai wuoda mahero winje uru koro wacho mora ba Yesu wacho ng'amo pingo sauri yake ng'amo yie osekwo ningeche wach Yesu koro kepenge koro namba 1 kidwa wuoth abeda nyaka pi batisi nyaka ranga kanyo batisi. Yes, gigo nyaka tim mage bakelo wuoth ang'owa abidha kanisa ma ok batisi ji mano kanisa mano chama mag merry go round. Yes, to kanisa mar Nyasaye nyaka batisi mana wacho ni ema kelo wuoth abidha kendo pastor kana jayalo jomi batiso go mage nyithindi mage ma Nyasaye omi kani dienga moni go luong ni ani dadi ke dadi jitinde tuore oyudo ngate Facebook to luong ni dadi o kasore ni ngano dadi o dadi no batisi kani
Ang'o mano timo kuomi? No batisi, no yalo ni wach Nyasaye, to no puonj ang'o mani winjo ka tikao. Ka tiluongo ng'ato ni arito ka kinyo kweri ni to koro olokore ni jachien. Nikeche to dadi ma no batisi, no puonji wach, in Timotheo mare. En wach mora ma Nyasaye omiye ni mondo miye wiyi, ok ne we wachno nigi teko. Koro haraka mar bedo garaka molo wuon tich niketo Yesu ringo mbele, in ringo mbele Yesu. Koro Yesu malawi ni yaye duogi tima, akwayi duogi tima. No, ji masani tuoni nigi yie moeo kata ma Yesu dekogi, weche ma Yesu wacho dekogi, kaito Wuotho Adimba tamogi, kaito giromo gi weche moko koro maromo gi wach matin ni to wache no oselal nikech gik misingi manowinjore oketi e ngima ne ok oketo. No keto gi weche moko mokopi, weche moko mohol, weche moko mosieko, moko boma. Kidwaro mondo survive wacho ni yie gi gik mamoma wacho. Yesu wacho ni dhiuru e piny duto mondo uyal Injili. Jomoyie osekwo, jomodagi biro loyo. Puonjgi uru mako weche duto. Ne an kodu nyaka giko bang' ndalo, kubatisogi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Koro kar nyinge kato kadwa wuoye kata kibatiso ji e nying Yesu pod in sawa, nikech Yesu en e kit Nyasaye, be en Nyasaye. Yesu paki, haleluya. To obatisi nitie gik ma ok inyal kalo, ok inyal chako wuotho gi Yesu ka ruoth ka ok iyie gi Injili. Paulo majataso ne bende en mana kaka jomoko wacho kawuono ni an onge kama yalo da wach bende ng'e ni onge kama yalo da. Yes, onge kama. Paulo bende mondo wuothie wach ni abidho moyudo fwenyruoge gi koserom kode koidho wi punda ka en gi barua mosemiye Paulo mondo koro dhi osandi jo Kristo malong'o, to noromo go sana jateko. Apostol Dala Ruki wacho ni jali no mino bada jali chuma. No mino bad Paulo be jalo chuma. Girieko ne go te, gino lej mano yodo go te. Mano mino bade mo goe pinyra me, no rodhe pinyma, ler do bire wange, ler mo kalangolo, ler mo kalo, o kalo gimora mora. Ma wange no chako golo kalagakala, golo ma dongo sano. Nige Yesu katiyo kodi to nyako luok nyaka wangi. No luoko wang Paulo makano yodo kawange ler in academic world. To kuro no keto wange mondo beno ma ler in the spiritual paradigm. He changed this world. To winji ka o penjo ni Saulo isanda nango. To Paulo pacho se biro to penjo ni to ine nga ruoth basando. Nikech kamano go e piny nyaka no bedo na ruoth. Ok nena ngata kata. Go e piny ne tek. Koro penjo ni to ine nga ruodha basando. To no duoke bukone ni en Yesu. Baja Nazareth. To koro ni winji aka dhi kami lungo ni yo mater e od ng'ato ni Anania. Ng'ano no puonji weche duto ma initim. To Anania cha bende Nyasaye osewuoyo go ni aoro Paulo majataso obiro ni ng'ano rach. Mano gini giwuoyo gi Anania e lek. To Anania dagi to ya aworo chuo madagi weche lek. Nitie chuo moko makana jachien emo kelo ne gimoro ele kata ringo oba adrego kata chingato o ha adrego kata kiangoa to de chuogene ma de chuo no rito kum Nyasaye bende ok ong'eya ahinya. In the fraternity of people that were living in Jerusalem, he was not known among them. Kata kanonge to nene no ni ok en active kare ma Nyasaye riwewa nikech ne ndi chuo manonge fundamentals gimomiyo nonge gini ioro Paulo mondo dhe obatisi kendo puonje weche duto. Bang' kane osebedo gi Paulo mano puonjo weche duto mane Paulo winjoro winji mano winjoro ng'e kaka iwuotho wache ni koro iseyude ruoth osefwenyore ni to in the physical ane makora wuoyo kodi iseulo yieni to nyaka yieni wuotho kama nyaka batisi makane osebatis Paulo kor karo maler nigi Paulo ne garaka den garaka kabisa. Muma wacho ni kano wuok mano dhi tumbe baga Arabia no tiyo kono ega parga beach to kata kamano no chune mondo chako duogi after 15 years mondo duogi Jerusalem gi weche mano elore ne to gi weche mano puonjo mondo bi ong'i ka weche mo puonjo gi be gin adier. Omiyo kane ng'at miluongo ni
Petro makajona jok manodage ni Paulo wuoda koro koduogo to yudo ka Petro koro kuoth moriere tir kisomo jo Galatia oyudo ka Paulo koro kuoth tir koro kone niya ni we bedo ng'ama hypocrite ni ka in gi Jayahudi mawuotho kaka Jayahudi to ka iyudo jopinygi to iketogi ni mondo giwuoth kaka Jayahudi to ito bende timbe mag Jayahudi go be samoro ok itim iwuotho nade wuoth mobidhore wuoth modimbore okwere randu eka nokwero Petro randu to kata kamano Petro ne ng'at ma chunye lokore ne ng'at mane dwaro samoro sombgi ne ok rom kata kamano ne Paulo ni ochako duogo kisomo jo Galatia kochako duogo odhi Arabia kocha to kochako duogo koro dhi mawacho ni kane wuodhe mar ariyo nodhi kisomo jo Galatia pani sula ariyo kata achiel matindo kadhi rumo mibak sula ariyo eka noduogo mondo koro ne joma ne chalo pillars mag wach Nyasaye to jogi be nowuoyogo kitenge mondo kik wach Nyasaye yany ni otuch gi wach moro mosieko mondo koro opakre negi to ka nochako wuoyo gi jogi ka nonyisogi weche ma Nyasaye otimo kodegi kaka opuonjo wuoth abida kako puonjo batiso kako puonjo sawo kako puonjo duogo dog Yesu dito ringre Yesu onengoro rit nade kanisa onengoro chalade joka nofwenyo ni weche manopuonjo ne onge era ne onge makosa omiyo ne girie lwetgi piyo kagimiye kagikore ni owadwa ikare en adieri in jaote monyuol modeko warwaki mondo ibed achiel kodwa and they gave him the right hand of fellowship. So, in conclusion, brethren, for you to walk circumspectly, mondi wuoth maber, mondi wuoth malong'o, mondi wuoth mobidhore, e wachni, number 1, nyaka batisi. Koro tich ma ji tiyo mago to miche. Gimbe gichalo wuoth, ni wuotho kotiyo ne Nyasaye. Mago bende mana miche to gin giyudo joma noseyudo misingi gima winjo wacho ni abiro e part 3 king wala Nyasaye ma jateko duong'o ni osana mar kwe irit ng'ato ka ng'ato Nyasaye kawalero wuodhoni kendo ka ng'ato winjo kare kendo olokore kata ka en gi penj to penjore kendo somo mo mato yudo duoko wagodiero kamano kuom miyowa wachen mari abed magi joka be magi gimoro amora mari motiyogo dwa chiemo no timre imed yawo pachwa koda rieko waduongo do gwedho ng'ato sani kitimone maber kata ka ng'ato nitie kama winjo to dende lit akwayi mondo ichange kata kodwaro warruok ware gimodwaro mondo itimne nying Yesu Kristo ma Nazareth.